Kanyo ni jatend piny Kenya William Samoei Ruto odiechieng' mano ma kawuono ne otimo limbe e kaunti mano ma Mombasa kocha kama ne omolo e kaunti ma Mombasa mar mondo mi oyaw chenro mago mopogore opogore mago mag dongruoge e kaunti no. Ruto ne oyawo kanyo chenro mano mar dongruok kanyo ma bende oting'o chiro mano ma nyasani mano ma bende otisi ni Makupa kama bende ne odhi nyime lero ne oganda mago makono ni piny owacho mare biro bedo ka dhi nyime chwalo chenro mago mag dongruoge e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Paro maket koda magi kata weche makamagi ne opor kod jotelo mago mabende ne osire kanyo mabende oting'o Hassan Omar mabende ne owacho ni oganda mawuok e gwenge ma Mombasa kono omor kod chenro mago mag dongruoge mopogore opogore mago mabende gisebedo ka gineno ka piny owacho mano mar William Ruto osebedo ka chwalo negi achiel kachiel. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa. Niliwaeleza watu wa pwani, poti ya Mombasa haiwezi kupelekwa kwingine. Ndio sababu operation ya port nilirejesha Mombasa siku yangu ya kwanza ofisini, na hiyo haitoshi. Leo tunapanua port ya Mombasa, tunapanua Dongo Kundu, tunatengeneza barabara zaidi, tunajenga affordable housing, tuhakikishe ya kwamba Mombasa hii inakuwa for sure the second largest city in the Republic of Kenya. Mombasa hoye! Mimi niko na furaha nyingi sana nikiwa mtetezi kwa miaka mingi kwamba katika kizazi chetu na maisha yetu tumepata rais ambaye ametusikiza, rais ambaye ameregesha hadhi na heshima yetu, rais ambaye ameamua pwani haitoacha nyuma, rais ambaye ametambua kabila zote, rais ambaye amehakikisha wale wachache na waliotengwa watakuwa katika meza, rais anayetambua pwani, rais anayetambua magavana wetu, rais anayetambua mawaziri wetu, rais anayetambua heshima yetu kama wapwani. Na mimi namwambia William Ruto, wewe utakuwa yule rais in the history of Kenya who returned the dignity of all Kenyans, the president who gave the voiceless a voice, the president who dignified the disenfranchised, the president who decided that you will have an inclusive government for all Kenyans, a government of the people, for the people, by the people, under God.